tarik 26 gidhi gocho Benjamin Mkapa mano Tanzania kanya kamidhi go e semis ben mano ido ka piny Kenya osegoyo quarters magi pachuka ng'amachielo monego beni host semis en Mandela National Stadium mano man Uganda nie kama Uganda ntiere piny kacha kama inene kacha gi Senegal no kadipo no ogo Senegal nikech embe kanya mundi goche embo gocho Mandela National Stadium quarters kadipo no sudo semis podo gocho man stadium no gima fans kete ko wuok kanyo option mantiere kanyo ko goyo ng'amo dhi rado ko kacho bed Tanzania kata Morocco embele fans ge Mandela National Stadium oyitulo madonje finals Kenya kata Sudan Kenya kata Algeria Madagascar kata jomo Algeria gi Sudan kosudo gidhi Benjamin Mkapa nikech Kasarani kata midhi go e finals koda Kenya ochopo kata okochopo jatugo namba 12 depo nitie kumoro kae ma kwano moro go ma pono dhi bedo makare ne jok moko dhinyre jen Uganda kinene kacha kabentiere en gima fans get throughout en okone ka joge Uganda ni jogi akiani noneno gi tok tent nikech en dhi bedo gi fans throughout yeah type ngeni the 12th man ni gagi impact nikech ineno kata Harambee Stars katugo sama the 12th man ni kacha nitie ka gima gidwa dok piny ngeni kaka fans nitie kaka upush gito gitugo so paro ni Uganda dhi bedo gi home advantage ma gin kologi to ginyal laumo ng'ato nikech the 12th man dhi migi support wan kang'iyo kae okwadhi bedo gi the 12th man bang semis kapo kwa bodhi kuno but still inyalo miwa bases nitie chai moro mabeji no wuok kamo dhi nyaka Tanzania neno mpira pod wanyalo organize kaka fans to fans nyalo travel modhi kata ingeni kata un mana fans and a section to un kacha to umio timu support gi feel intie jogi kacha matimango mamiyo gi push mondo gitugi kurana neno ni the 12th man kanyo sirikalo ne wa the 12th man ma William Ruto kako sebedo ka otugo ne players opara ne the 12th man be e games mabiro mbele kagi wadwa ni wachopi Uganda mondo wane ball kenana no kaen odhi bedo chieng' tichareyo tichareyo no 1 thuolo waye sudo mbele passport ni ready mano chopo Tanzania nikech kwadhi go Uganda chopo Tanzania yellow fever benitie omiwa mana gari to wasechopo aya Walter